Oimore Nyakwaro Mgajwang' en geno mara ni Rio Makare haka otuol ni maru wakie chendo ni maratile wang jumari miero mara Mogi TV en Jumapil tarik 7 dweno mar ang'wen na gana 2024 waiko matete wechegi manyien Nyakwaro Mgajwang' mago motuche gwengewa anyato gwengewa makalu ka bende manyien mag motimore pinje mamoko kod pinje ma oko ka en Jumapil kamae ingeni wantiere kod weche manyien mag ratile ka bange ang'na wethuol ni George Bati mang ne bikanyo gitwak mar ratile ka mede kawuono ang'no bed gi Omulo Junior manja siasa kweth mar Kenya Kwanza kaito bende ang'no bed gi Frederick Okang'o bende en ja siasa abende yetwak elo Azimio la Umoja One Kenya Las Nyakwaro Mgajwang' se bende kor weche mag siasa medo bedo maliete pacho kae gidheon ka bende po ni duond buche matindo osebedo kanime thurka manotwak mabiro mana bang' weche manyien mag ratile to mokwongo magi thund weche kano dhi moch golo lewni kanyo kanye mopoko yoromo gi thone luongama nigi lony to bende chako en gi licensed inyalo bedo gi lony to poko pudhi anyuola moro nigi kuyo bang' mastima chwado monego ji adek mawuok e familiano e gwenge mag North Kachiene County ma Homa Bay. The family members to take heart for the loss, for those who have lost their loved ones. Ji ang'wen otho kama moko auchiel oyudo hinyruok bang' bas luare ulalo manithi mantiere apaya ma Nairobi kadhi Meru. I know we have a situation in Kenya with our doctors and interns. We value the service they give to our nation, but we must live within our means. Jatend piny Kenya William Ruto nyiso lakteche ni onge omenda ma inyalo lo godo dwachgi kendo owinjore gidogi tich. Chon nwa believe ni 1,000 ka kinde dot kiful to mano nyiso ni in gi giri moro ma wachne tek e yot kanyo in gi mwandu ni moro koro dot kaninde kiful to nene tore kata godiochieng' bende isewinjo mbaka ma igoyo e kar dak mar 1000 Street Oyugis e county ma Homa Bay e report makende kawuono wafuono ni malingling e kar dak no. Machiegni Nyakwaro Mgajwang' chenro en ratilero kamano komira Mogi TV mar miweche gi manyien wai koreo makare mar nyisi mago motucho mana kaka nase singo ni bethuolo mar go kodwa mbaka nyiso apachi kotendre gi magi mwai konie chenro ni mar ratil namba wa mar ote machuok en mana kaka pile hari adeka ocheno nono ka bende wantiere live Facebook kachara Mogi TV KE kaito bende wantiere YouTube Mogi TV Kenya duto warwake pachi hodhiambo makauno wan gi jaloko maro Alizo Tieno nyinga Lydia Okeo. Obila timo apedha ne jago moro ma en midusa ma onge kod lony mowinjore tij tudo sitima mawachore no tudo waya mar stima yod familia more gweng' Manyatwere location ma North Kachien e county ma Homa Bay gino makoro okelo tho mar ji adek e familiano bang' waya mar stima chwado gi maonegoge. Laventa Otieno ne stimo chwade kinde manori kogolo lewni manyong'a we tol ma stimo kadhe iye e ka yuoch ariyo manori kochopo mondo miore se bende ne stima ochwado kanyo mawito ngimagi familia kod ruoth mag gweng' no yango wachne kolero ni ntiere jal moro ma onge kod lony mowinjore sekta mar tudo stima mano tudo ne familia no stima no gino mwacho ni emanomiyo masira makamano neno. Gimo kelo masira en jal moro no luongo ni mondo mi otimo yaring e seche mag okinyi kano osebiro mochule pesa ne modhi motiyo kosetiyo to we waya mar mach komako mabati e sama we waya mar mach komako mabati no to yuora beno twe tol koa igama mar ot kotere yien machielo to tol no omoche pile ka pile ne okong'eyo no nyalo rado gi masira nikech no okong'eyo gima nosetimore kano dhi moch golo lewni kanyo kanye mopoko yoromo gi thone ka minwa monyuola odhi ni dhi konyo to poka stimo bwoge to rengo nikech en no orwako wuoche no kuonge gi tiende nono wetena ne nitie dala orengo mondo mi luongo wetena nikech ne gintie dala ne gigo mpira dala ne gin gi tiende gi nono no luonga achiel kuomgi kana orengo kodhi to stimo mako ochako kaw mar ariyo be korengo dhi ni mondo mi odhi okonygi to stimo nego kwa jopiny wawe uru kaw thuolo mondo mi iluonga ma onge lony luongama nigi lony to bende chako en gi licensed inyalo bedo gi lony to poko pudhi mondo otim migawo mag wiring to kik wachako wamany joma iluongo gi dho ngere iluongo ni quacks maonge barua no ng'e ang'eya by heart
mano okterwa kamoro. Mgajuang kwa dhimbele na masira machielo kama masira marapaya weyo kajiang'wen oyito ngimagi to Amoka Boro oyudo hinyruok marach kendo yudo thieth e osiptal ma Chogoria kod Chuka bang' bas mar ging'ielore ulalo manithi e apaya mawuok Meru kadhi Nairobi. Jafo mar Walter Nyambaga ntiere kod ler mathoth. Elit kod kuyo momako gande kaunti ma Tharaka Nithi bang' bas mane oting'o ji 39 bayo kendo ruombore piny ma ji 4 owito ngimagi to Amoka Boro oyudo hinyruok makoch e apaya ma Meru mochomo Nairobi e daraja ma Nithi River. We have had some fatalities. The other thing that we are yet to know is what exactly is the cause of the accident, because that is subject to investigations, and we ask upon the members or the family members to take heart. Kalore kod kamanda mar obila ma Tharaka Nithi Zikias Ng'eno wacho ni rang'oki mar sipidi kata break e ong'wel kendo lal gino mane okelo masira no ka jaboro mane oyudo hinyruok yudo thieth e osiptal ma Chogoria to kod Chuka. These are passengers who are traveling to the various destinations, and the relatives are yet to be identified as the bodies are yet to be identified. Fine, this place has been named as a hotspot all along. Magi timore kinde mar riwruok mar Kenha e duol mar NTSA to kod mano mar obila NPS obago romo Nairobi mar tiego derepe kendo jiwoge yore mag bedo kod ngima makare maonge chochni mag paro ahinya te kinde ma derepe ni apaya. Hiyo ajali nyingi naona kama mimi zinasababishwa na kitu inaitwa fatigue, ile kuchoka, ule uchovu wa mwili. Pia sasa hiyo kwenda usiku bado inachangianga juu tuseme umefika pale Busia, umekesha kwa jam, asubuhi umevuka, mwenye mzigo anataka mzigo yake the following day, inabidi sasa ungangane na mausingizi zako mpaka ufikishe. Mimi wangetoa hiyo safari za usiku at least. Very key, and in agility we don't take it lightly, because when you have a driver who is healthy mentally, then you automatically have a happy driver and you finally have a happy customer. We are here today mainly to discuss about safety. So annually we have this drivers conference where basically we get in touch with our drivers to discuss about behavior on the road. The penalties under this ESC. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Jatend piny Kenya William Ruto gikone ogolo duonde e wi ng'anyo mar lakteche kendo lero ni sirikal onge kod omenda mar medo lakteche kaluwore ni Kenya yware kod pek mag chulo gope. Nolose kanisa mar AIC ma Eldoret kama olero ne lakteche ne odogi e tich kaka judho mondi lero no riwruok mar KMPDU kata kamano golo boke malero ni ok gibi kethne kendo tich ariyo gibago ng'anyo maduong' e chuny boma ma Nairobi. Gikone to jatend piny Kenya William Ruto ogolo pache ng'anyo mar lakteche ma osebedo kadhi nyime pachoka kuom ndalo 24 ma okalo. Ruto mane lose kanisa mar AIC bade ma Eldoret olero ni sirikal onge kod omenda machano medo lakteche kaluwore ni Kenya yware kod pek mar chulo gope. We cannot continue to spend the money we don't have. And I am telling our friends, the doctors, that we mind about them, we value the service they give to our nation, but we must live within our means. The resources we have are only sufficient to pay 70,000 shillings for intern doctors. It is not a salary, it is a stipend for only 1 year, and then they will be employed. Kwayo mar Ruto mondo mi lakteche oyie omenda ma piny owacho miyogi okwede kod jaod bura ma Matungulu Stephen Mule makoni piny owacho mar Kenya Kwanza choko osuru mathoth koa kuom jopiny kendo lakteche ok owinjo yombe tol ne dwaro magisebedo ka gikwayo. This government is collecting more taxes. Wanakata mpaka machifu nyumba ambao hawajui watanunua mpaka gani. Housing levy. Yet you don't want to pay the doctor. Hii maisha imekuwa ngumu kwa sababu ya utapeli wa uongozi. Mheshimiwa Ruto ulisapotiwa na kanisa 100% wakisema utatuendesha vizuri.
Mule bende koni piny owacho mariek yedolore mondo miores joge manyaka sani wito ngimagi nikech onge mar jochiw thieth e ute thieth. Naenda hapa Katangini kwa my neighbor kuzika mtoto wa less than 10 years. Mtoto alipeleka hospitali Kenyatta, madaktari wamegoma, damu imeteremka kutoka mahali inafaa ikafika 4, hakuona mtu wa kumsaidia, ametuacha. Ni uchungu. Hao wazazi walipoitwa mtoto ameachwa, and I want to say this without fear of contradiction. Mahali walienda kupata mtoto wao, walipata more than 30 babies who died the previous night. E kaunti ma Nakuru, Gilgil, jotuo yudo fungruok bang' riwruoge ma ok mag piny owacho bago thieth manono magikoni okonyogi. Tumeenda Nakuru tafuta matibabu, hakuna, huwezi pata daktari, ni shida tu. Lakini ile siku ya leo tumepata nafuu, kwa maana tumepata madawa, tumepata madaktari, wamesaidia sisi sana. Ngoma ya madaktari imetupeleka vibaya kwa sababu hata watu wengine wetu wameshakufa, na tunafurahia kwa matibabu kwa sababu imekuja kutuokolea. Riwruok mar KMPDU bende ogolo oboke malero ni ok gibi kithni kata bed ni yo magiyiero mar ng'anyo ok yot. E oboke mar KMPDU gikoni doho ne omiyo gi ndalo 14 mar twak kod piny owacho, kanyaka sani pok giyudo luong moro amora mar bedo e twak. Tich ariyo mar tarik 9 gichano bago ng'anyo maduong' e chuny boma ma Nairobi mar sundo piny owacho mondo chop dwachgi. Judith Omondi, Ramogi TV. Obila Bungoma omako lori moro e Sendo lo Mauta koting'o gunde 120 mag mbolea mabandia. OCPD ma Bungoma Wilson Muraya oyango ni ne giyudo report e mbolea mabandia kailo ke gunde manyien. Kendo ne gichopo mapiyo makoro gimako lori no mane rik dhi ke mbolea no ne jopur e sub counties opogore. Seneta Bungoma David Wakoli ojiwo jopur manonyiewo mbolea mabandia mondo mi oter oboke mag mbolea go mondo mi okaw okang' ne jogo ma itudo kod chenro ma kamago, ka bende okwayo jatend migawo mar weche pur Mithika Linturi mondo ochiw duoko ewi mbolea mabandia go. Mbolea ambayo tunaiona si ya kawaida. Mumejionea gunia limefunguliwa, magunia mbolea iliyomo ina unyevunyevu. Na jinsi mbolea hii ilivyofika katika maeneo ya Bungoma, magari yakaegezwa kule katika mafuta ya Ola na yakaanza kuchukuliwa polepole kuletwa katika ofisi za CDF. Shida ilikuwa gani? Trailer lote kwenda pale CDF kushukisha bogi lote na wao kuendelea na safari. Mimi nimekuja hapa, nimejionea magunia, nimeona yale yaliyo ndani. Ni kuomba serikali, KEBS, KEFIS na serikali ya county kuwajibika na kuambia watu wa Bungoma ukweli. Mifuko ni 120, iko blooded, ni county government of Bungoma, top dressing ya mafuno. The 120 bags, 117 are intact, 3 zimefunguka. I think wakati walikuwa wanateremsha kutoka kwa lori, ile kaba yake ya kufunga ilifunguka, but they are intact. Hakuna moja imeenda kwa wakulima. Jodak e tong' ma Migori kod Narok e puodho ma Kairarong, Transmara South okwa mondo mi oket ritruok nyime kendo giket kwe ne mar midhiero mag nek pod timore ka jumbe ariyo mokalo jonjore nochuo gi asere ji moko ariyo. Kane olose kanisa mar AGC mayudore Hangata Barikoye County ma Narok, Commissioner Kipkech Lotiatia mano bagoromo mar jokanyo mar kelo kwe ojodak mondo mi ohore mondo mi sirikal thuolo matimo nonro ewi nek ma otimore e gwengo. Osingo ni obila dhi medo luore e gwengo kendo ka okang' mar chik ne ng'ata ma ibiro yudi karocho kwe e gwengego. Commissioner amekuja, nimekubaliana na tumekubaliana ya kwamba wananchi wa hapa Hangata na wale wa huko tupate patanisho, hii fitina tumalize, tuendelee na biashara yetu. Vijana hapa ni wakulima, kazi yao ni kulima. Hakuna maneno mengine. Hiyo changa ambaye anatoka pande ile, serikali iko naye mkono mrefu ambaye watanaza hawa. Tumeweza kupata utulivu, na mkutano ya leo na barasa leo ni kuhimiza na kusensitize wakazi kwamba mambo mengine kama kuna watu kutofautiana wasichukulie sheria mikononi mwao, ni ila tu
kufuata ile mkondo na ile utaratibu, kuripoti kama labda kuna uhalifu kwa polisi, na washika wale wanasimamia usalama ili amani ipatikane na watu wakae, kwa sababu ukiona mji huyu wa Ang'ata Baringo ni mji ambao niko mseto. Kuna majamii ama kabila mbalimbali tuko nao hapo ambao wanaishi kwa amani na wamekuwa tangu jadi. Kora magajuang johera mag radio Ramogi kod Ramogi TV nore orero momaute se kaka Ramogi Neboma kod safari ya muziki kinde sidayanga album marabirio marjao hangla marahuma imajalamo. Chedono omio johera mag radio kod TV Maramogi thuolo maromogi jolendo magi kod yore ngolo mar ohangla rumba kod benga. Jotije moko mag Royal Media Services bende no yore chendono kaka achiel kuom yore mag siro tije jochung thumbe kata jochuog thumbe kendo medo nyiso ganda ber mar tiyo motegno mar gero sekta mar wende. Kopogore gi Ramogi FM kod Ramogi TV, keme mopogore no siro chendono kawriwo kod Shabiki.com, Kupa Kenya Huruma Nursing Home, Credo Faster, North Coastal Medical Training College kin mamoko. Ramogi TV gi Royal Media Services achiel kuom siro mar kambi en temo siro talanta mag jowa mag jothumbe mag gospel kache kod jothumbe mag secular. Koro wan achiel kuom sponsors manyochung mar neno ni chenro bakawuono ochopo kare. Wago erokamano ne kembe manosiro wan wedo machalo Kupa Gene, machalo Shabiki.com, machalo North Coast Medical Training College, machalo Huruma Nursing Home, machalo Credo Star 264#, kachiel kod bende Nice and Lovely. An kaka fan mar Radio Ramogi, wago erokamano ne Radio Ramogi kuom bedo ni o support talents, kachiel gi Royal Media Services. Wamor mar biro kae kano makre gi Emma Jalamo mondo support joluo man kod talents. Korom gajuang en thuolo ma bende wakao yo mokwongo mano kanyo ne nyasi mano yore gi oganda kendo amedo jojo thumbe mondo me gidhi mbele gi chuogo kendo loso thumbe ne oganda. Kaito bende kanyo ka moko kuom ote mochopo kapok yueyo aneno ka Jalamo Japolo wacho ni entie kodwa e chendo ne kano saya kanisa gi mar Africa Rome Salaba Churchman wacho no kwa kopinge mahaya. Peter Yir wacho ni entiere kodwa wach mar ji adek motho e masira mar stima no. En wach malita ahinya, wacho ni masije mag apaya to e masane omedre pachuka kende gina bende koro makodho gi ahinya. Eno bende Mena Cynthia kata Mena Oliver Tambo kantie Kibegendi wacho ni entiere kodwa e chendo kendo mora ahinya gi chendo ni kantie county ma Nairobi. Eno kanyo ote kanyo moora kod Jalamo Japolo wacho ni en bende oseyore chendo ni mana kaka pilo mora ahinya gi chenro maratila kabende rwako orito mana twak maratila. En ben Bella kantiere kwa bwai to wacho ni weche gichopo ne yo makare. Peter Oyiera para somo otemano kato wadgi Bito Deno to wacho kacha ni stima ogo homos ne jogo man stima onego kaito wacho kanyo ni masje manga paya bende udhuro mi oganda med beda kito yo matin manda til kikidhi mabor. Introducing the Viusasa Data Pass Bundle. New way to enjoy your favorite shows on viusasa.com. For just 20 bob a day, dial *544 *25# to get 200 MBs of Safaricom data, granting you unlimited access to shows like Becky, Mwendwa Thapki, Kundali Bhagia, Mapishi Time, blockbuster movies and more. No registration, no subscription. It's a straightforward pass for uninterrupted entertainment. Watch all day with the Viusasa Data Pass. Sasa kwa thao moja tu unaweza pata third party cover for your private motor vehicle valid for 30 days. Say goodbye to expensive motor vehicle insurance. Pata bima kutoka Direct Line Assurance. Kujisajili bonyeza *487#. Weka namba plate ya gari yako, ID namba yako, email address yako na ulipe thao moja tu. And your digital cover will be sent to you instantly. Collect your sticker at your nearest Total service station. Dial *487# upate third party motor insurance valid for 30 days. Pap, ni thao tu.
Chak wuoth materi kama ber lilo emanitie. Donji e piny ma jotijewa makonyo kastembe gi rwak makende ok ni mana kod lony, to gikonyi e timo yiero makare mar chopo lek ma in godo e kitu itado midwaro. Winjane sigand kastembewa moseyie kod ber ma giseyudo. Mabati is the best. Na bei iko sawa. Na quality iko poa. Limwa e badwa ma Manjit House, Kisumu Accra Street e apaya ma Paul Mboya. Gochi e 07008 357 281. Royal Mabati Factory. Excellence redefined. Machiegni kendo nyakora mgajuange chendo ni Maratil wadhi mbele gi weche manyien na kakuratiri nyaka kaunti ma Homa Bay e sigana wa makende odiochieng' makawuono. 1000 Street en achiel kuom kuonde dak ma Oyugis, makmana ni pogruok mare kod kuonde dak mamoko en humbe ma medo la kaluwore kod timbe ma oko luwore kod chik ma itudo godo jodak makae. Bende nadieri ni timbe maundu kod rochruok arita opong'o 1000 Street, koso en nyinga marach makinde machien ema koro pod luwe. To bende osefweny gima dibed ni kelo ma. Watudre kod jafwambo marwa George Bati ma esiso mare mar kolo adieri ne ochopo 1000 Street. Kendo koro kwelo na report moyiedhi ewi yuak jo 1000 Street. 1000 Street Oyugis. Okinyi. Odiochieng' kata otieno ok odong' nono. Joma wuotho. Mobet bende obet kama timo tijegi bende nitie. Ranyisi ni oting'o ji mokikore. Kaluwore kod weche mag rocho karita ma osetud kod kar dak ma 1000 Street, chuno mondo wati kod yor wuoth ma ok nyal kelo chich mondo wadonj kendo wayang hie gima kelo ma. E karo nyango wadonje chakruok mar 1000. Kona mokwongo wang'wa mako kweth moro mar ji moting'o joma tindo kod joma dongo ka obedo piny kama otis ni leba kendo gigo tamsi. Chuno wa mondo wadonj kuomgi mondo wang'e ni to en ang'o momiyo gibedo e chieng' makakni. Sigana mar 1000 chakore. Yuak en onge mar tich. Kato biro ni gin bende gikoni chal mar kama gintie ok morgi. Giyaw chunygi kendo gilero kaka onge mar tich oserocho ngimagi kendo mbeko weche arita. Tenda mag counties kata mag gero sikunde wuok odiochieng' gotieno nikech nitiere gimoro iluongo ni National Constituency Development Fund. Nyaka ne tenda ni chak wuok, nyaka ne CDFB pok awinjo ni joleba omi tenda kamoro ka kamoro mondo odhi omaki. En joleba gi irito kodgi chieng' mandamano nikech chieng' mandamano to immobilize ng'ato ka ng'ato mondo wadhiye. Sago kura to nyaka joleba go kura. Kaka sani wantiere gi project monego bed ni wuok at 1000 Street. Onge pok omiwa gimoro amora ni joleba nitiere ka. Ung'e maber ni jagedo ka onge to kata ok nyal chung'. Nyaka jagedo timre nade. To nitiere tenders mimiyo ji to wan ok wanyal yudo gido mana kitwo to wa. E twak margi gidiro kuoye wi tend munisipal ma Oyugis ma gikone winjo keto kenge mag miyo gi tije kata mana choko yugi e boma mondo kopogore kod yudo kaka ginyalo doyo kumbo to bende gilos Oyugis obed maler. E Oyugis mangima wan gi municipality to joleba ma ji karibu 500 gi wiye kama ginyalo bede ok nyal migi mondo gibedie to Oyugis to duong'. Ute ipogo jok man ga kupe ma igi dongo ma igi lupni emimiyo ute ku to wan to ere kama wadwa gine ne do mondo wajodi nikech chieng' boromo wa be chieng' ka chieng' ogo wi ahinya to wi nya kethore. Kopogore gi tijwa mar leba ni eki be sirkal mondo ng'iye ni to be ginyalo yudo tije mamoko. Nitie tije kaka ywecho, kaka ng'ado rishit, gin gik ma ok ng'ene ang'awa ni somo igi kanye. Ng'amo denyo rito tek. Aparo ni ung'eyo kata in baba ka in e dala to ionge chiemo e ot, nyithindo nyalo chami. Koro marach nwa moloyo kaka joleba. Iyudo ka ojende ma pod tindo lokore jodongo nikech math mag gik mamero ji. Nyathi pod ja higa 18 to poge gi ja higni 30, 40 kucho tek. Miyo wabedo gi tich matek ma koro ji kawo ni joma obedo leba ka gin goons. Inyalo haya gi ni gidhi gitimonu gik moko magalagala.
mondo wayanga dier chal mar 1000 wadonjo e kar dak ma 1000 Street. Ka bende mana kaka leba waromo kod kweth mag rowere ma obedo piny kamoro kamoro paro pache. Ranyisi ni nok mar tich en adhola ma okelo dhier e 1000. Ka waromo kod achiel kuom jadak Joshua Nyach ma bende miyowa sigana mar 1000 kod kaka weche mag arita osebedo. Ne nyamburko mar polis ni ne gine traffic oko mar town kocha. Koro ne gikia ni ng'anyo ni e town. Koro ka gidonjo to gidonjo e ng'anyo. To ging'anyo ka nitiere ting'ang'a dhano jaluo ing'ang'a mor mar jaluo en timo gik moko mopogore gi gik ma dhano paro ni nyalo timo. Kore mane dhano ofuyo to idho gari to luoro gi gari oko mar town nyaka yutan kocha ka polisi ni e iye. Yes, to ok ne gima polisi gari koro wambene mana ka ne wanene social media ni my polisi to nana gima ne jopiny ne mora ji no the gari ni gari ma taxpayers money we wan bo en jo irad mar gari ni. Onyach koni kata biro ni sani nanre ka gima weche mahundu dok chien. Chon ne okinyalo oro nyathi gi pesa e lwete ma ok odad pesa no ma uduogo gi lwete ka ofwayo. Ndalo machon cha to ne insecurity to nitiere mala 1000 ka kabisa ma ok ni nyaoro nyathi e duka maduogni gi gimoro e ot. To sani manono serumo masani enana ni nying mane osebedo ni ono bedo branded no rachno e makoro podo stick to sani nyalo lo nyathi galofu maduogni gi change ko tinga e lwete. Ali 2000 no kinyaoro nyathi e duka. 1000 Street gima mi osebedo ne nyinge rach en mana gima obedo ni lack of employment. Kasto gi school dropout be no bedo malo. Kaluwore ni jonyuol samoro onge gi nyalo mar gini mar yuto. Koro nyithindo koringo we sikul to kuma ne gibiro giponde ne na 1000 ka. Gibiro gitemo tije mag choko scrap gidege uso to chamo gondondo to biro beta ka. Kopogore kod gima jopiny ong'iyo go ni ng'ato kowuok to go dhode kiful. Ei 1000 mane chalo tim kwero. Kendo ng'ata manotimo mano to ne nyaka tur dhode kata odichieng' alanga. Chon nwa believe ni 1000 ka okinde dhot kiful. Kinde dhot kiful to mano nyiso ni in gi giri moro ma wach ne teke i ot kanyo. In gi mwandu ni moro. Koro dhot ka nende kiful to nene tore kata godiochieng'. Koro kiwe dhot nono to kata ka jirandi okoso sabun kata mogo to bire udi kanyo to kaka watu tedo. Kionge. Dhot nok ndega kiful. Kinde kiful to mano nyiso ni in gi gimoro ma valuable e ot kanyo. Koro ji bedo suspicious ng'ama mi odeni onde kiful. Kaka luore kaka kairi nitiere corridor ng'eny 1000 Street ka. Koro ka ji nosedhi ored dukni jo ala town jo gweng' jang'o kuma ne ji rengo bire mayot ne na 1000 ka. Niko kidwa rengo koya to en kuma onge kumidwa ponde. Koro kuma nyalo ringe ka bonde muoch iringo kuma open mineni. To kuten ka isekalo ndara ne midonje street ka to corridor ng'eny. Minyalo penyo go kamora mora. Koro ji tete ne ringo biro koni. Koro seche ma ji oseringo koni ni ja 1000 ema timore nade ema turo ute jo ala. To en gima ne ji oted manu biro ng'anye town ne timo to ringo 1000 ok ne ja 1000 kende. Koro mano ketho nyinga 1027. Onyach ma bende koni bang' ne jodak ma ka fwenyo ni kuo mar wang' teko ne medore. Ne ging'ado mar chako goyo gono joma ne mayo ji. Kendo bang' ne ndhi ng'at achiel ng'ata mano ul nyinge iro to ne itero Hague. Ok doho mar maunde piny mangima mantiere boma ma The Hague e piny Netherlands. Hague manyiso ni ng'ata mano maki ni tiayo kume mach kendo wach ne rumo kanyo. Ne ni insecurity mane ni malo. Seche mi suspect ni an ne jakuo to an bo kwala to go dhoga baw ne kwado ji gi baw. Koro ng'at ma suspect cha bende en biyudo ni en bende jos gi otur en bogoe. Koro en gima ne penjo ni to kare ng'ama goji ni nonegi ji mang'eny nyaka kata mana police officers nonegi gi wach go baw ni. Court prosecutor nonego Yudis ka onegi nyaka pastor jayalo koya nyol luoro mar kanisa sa achiel otieno. Kasi ma ji wacho ni wadwa manyo ng'at achiel to koyude tene makoro nemnwa joge. Koro nomak ng'at achiel. Koseyudo ng'at achiel ene mano nem ji to koro kisenem ng'ato to ne koro ne giketo ni polis koro bedo oko ne osetamo polis. Koro ne ni yudi titeri kama ne dwa luongo ni Hague mbele lam ndara kucho tiwang'i. Kiluongo ng'ato ti ng'atno be dhi manyo tiwang'i kucho. Koro jok mano wang' te niyudo ni ok gin kata jok mane ya within town kane gin jok moya mopogore mabor. E kinde mane wabet ka wagoyo mbaka ka
umwa mar fwambo ne ong'weyo iro moro magalagala kendo nochunowa mondo wamany kama iro nowuoke. Bang' ronye rode mag 1000 Street ma ikone ni kod konde madeny kendo matamo kata obila kedo kod timbe maundu, ne wang'ado wach e chunywa ni nyaka wane gimomiyo thoth rowere ma 1000 maonge kod tije donjo e tiyo kod yedhe makelo mer machwe rwakgi e timbe mag maundu koting'o bedo joma inyalo kodi mondo odhi otim tim mar nek. Bang' dolo konde ariyo madeny, wafwenyo ni kare umwa ne okuondwa. Ka wayudo rawera moro ma wamiyo nying mar Abdul, nying ma ok mar hie, kendo ka wagoyo kode mbaka kama ok dipar ni ji odakie. Oyaw chunye kendo yangono ni en okonyo miyo moro uso nyasore ka, tich ma okoni ok otim nikech ohero, to otimo nikech onge mar tich kendo mondo kik odonje tije mag nego ji. Ana uso yath ne mamano. To miya goyango miya adek samoro be onge adhedha kamano. In winje tich marachno to skul to adhi kendo form 4. Dhako be an go ka gi nyithindo. To naonge gimoro moro nyaka nachak gi 1000 ka. Nandalo ka dhi bau. Ok adwaro ndio kudi ni ka para wachom kuno. To winji muna ka piwang reno. Yande amile ka deno tika ywagi. Kenda ng'ata tiel. Timbe mag timno kuro kama koro wadonje onge. Wete go nega kama nabega ni mai go mine wetega. Ama koda lokora. Baba ka okinyalo kuri kiru tich moro. An kuom gimana na osenyawo kata kama ng'eny. Winja. Ok aluor mar wacho. Sabise timo gini tin jowariyo gi nyaka tiel. Nyithindgi nyaka dhi neki. Oleronwa ni onge mar tich miyo rowere ma 1000 itiyogo marach ka moko kuomgi yie kendo ikodogi mana gi siling 1000 kende mondo gidhi gitim tim mar kawo ngima ng'ato oko. An achamo ga pes ji mang'eny. Koro chuny wayo ok adwar. Yang so gidhi manyuru kumi inyalo ng'iewo joni ka 1000 ka onge vijende madhi neko. To kaparo life man yo modana boro kotho midong kendi. Ipani para ng'uwe wadwa. Kana samoro ka yor bono ka beda kama to kada kada ndhango go koda koko alenga. Oda penya ne to ibiro ga ng'otanda biro nono. Ote chulo 3000. Nyithindo be dhi sikul moko dhi agoro kujo. Ipani no to 3000 ni dhi neki. Wangi lel medhe yath bomi kongo bomi. Mano mi ana kwach kongo na weyo. Kech kongo biro gaji. Ngaro kusemi kongo ne bwana dhi tim gina mikera 500 ni kaka. To ka jeru tijira dan gino ka kom timo. Oka gombo ka wuondi. Be anyalo riemo mono mamu biro ka go ken gi juma. To ko yudo ngama dhi. Chuore tema ng'ama miyo hene. Chuore ometo. Ten gi dawo. Koro wano chame achama. Wano kwa dhano gi nyithindo matindo gi endi. Ok anyalo weyo nyithindo gi. Ni dhi tuye. Kata ka tujo se tuye. Ang'eyo kaka tuch chal. Abdul ma wuon nyithindo adek chwalo ywak ne sirikal kod riwruoge mamoko mag sirikal manyalo konyo ja 1000. Ywak ne maduong' mana kaka rowere mamoko en ni mondo many ne nyithi 1000 tije manyalo gologi e bugo mar maundu. To tich onge. Emomiyo yogi biro timo gini ka. To koro kunyalo ne ka jogi unyalo miwa tich. To ka okuja kugo yudwaye. Ka ok ber, ok en nyingo bende ka koro nyaka Nairobi nyima na 1000. En kamoro ming'iewe ji, nege ji. Ok anyal pando gin gino timore. Nikech tich mwakoso. Talent wan go mang'eny koro ng'ama dhi support wa onge. Ema kikoso denyo, ichi ting'eno kia idenyo nyithindi bodenyo yot. Emedhi Nele jono kanya denyo ro nyithinda bo denyo tamba denyo to ng'ane to keto gimo maber ka joka ka dhi ausi. Nyaka gi kaka wachope giko mar tielo mokwongo mar ywak jo 1000. Ranyisi maduong' mafwenyore ka ni nok mar tije e chiero ma ogawa wang' 1000. George Bati, Ramogi TV. Kora mga joang mana chal mamoko kuom gwenge machal 1000 Street kendo koringi adier ko tudre kod mano. Wadhi mbele gi mago mag tuke kamwelo ni Muluget